Pode weche mag thieth ni apisas mag obila ochako chenro mar pedho achude kod jokuoge mag transformers e kar chung od bura ma Kitutu Chache North. Obila yango ni kuoma transformer osekelo lal mar sitima kod mudho e kar chung od bura no kuom jumbe ka kuonde thieth kod kembe mamoko yudo rochruok mag chenro mage. Kuo mar transformer en mano makoro medore kaonti ma Kisii. Ma en mano koro weyo gwenge mathoth kantiere mudho kendo kuonde matiyo kod teko sitima gin mago maneno pek. Kane oloso kod jofwambo bang' bedo kod romo kod kweth mag arita kwe to kod telo mantiere gwenge go e boma ma Marani, Commissioner e kaonti ma Kisii Tom Anjere wacho ni gisegolo chik ne kweth mag apisas mag obila duto mondo mi orure mapiyo kendo ne ni achije to kod achudhe mago mosebedo ka muko kendo kwalo transformer gin mago ma omaki kendo kauni gi okenge mag chik. Licha ya changamoto kidogo katika sub-county ya Marani ambapo swala la upotevu wa transformer limeibuka, na tumekubaliana kwamba kuanzia sasa manaibu wa chiefs na ma-chiefs lazima wafanye vikao kila wiki, na hizi vikao zao za usalama lazima wajumuishe wale viongozi wa bodaboda. They have to incorporate them. Kweth magari takwe kaunti ma Kisii bende osechako chenro mar luwo kendo pedho jogo mosebedo ka muko kendo kwalo transformer ka bende gibiro bedo hego pixen kuonde duto ma use chumbe moti mago scrap metals e boma ma Kisii mondo mi girang poni gine kuonde ma iuse transformer go. Sasa hivi lao walifu wametuharibia hii transformer hata usiku 6 tumepika tumeingia kwa nyumba juu tunaogopa wanaweza rudi usiku. Sasa hata hii barabara usiku hatuwezi toka, huwezi tuma hata mtoto. Parani hapa kuna wizi wa transformer yetu iliibiwa na kuna giza. Kila mahali ni blackout. Sasa tuko na uoga wa kuibiwa mali yetu. Hivyo wananchi wa Marani sasa hii wanaendelea kulia. Kano chopo chenti cha beach kwan transformer par kod ariyo gin mago mane osemuki ka jaod bura mag gwengego Jafeth Nyakundi kwayo oganda mowuok e gwengego mondo mi oyie oti machiegni kod apisas mag obila mar neno ni achudhegi to kod jokuoge mag transformer omaki kendo kaonegi okenge mag chik. Tutakuwa very vigilant kuhakikisha ya kwamba yeyote yule atapatikana akiiba transformer ataweza kushikwa na koti iweze kumshika na kumweka ndani, kwa sababu huu wizi umezidi sana. Karthieth ma Marani, Karrego chae masombogo gin kuondego makoro sendo mapeka to ka achudhegi oseonore gwengego kendo osebedo ka kwalo transformer. MCAs e kaunti